Nyakora mogo jonga yore kendo machiegni nonro magazet chako sani nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango tantiere kae kod Anselo Yango oyawore Ansel. Oyawore Nyakleo. Chio nade? Achiew maber Nyasaye orita. Gazet ni ka gazet mapek mineno ka Daily Nation ni ka wan gi The Standard weche momi pek machal ka jafwambo mano Njambiko Ikai mabende owito ngimane odiochieng'no manyoro milome ochopone ji mopogore opogore kotenore kod lweny mabende osekedo godo bang' yudo bero kata surgeries maromo 21 otho ka ojahigni 38 e tuono miluongo kanyo ni thoracic endometriosis mabende ne okawo ngimane. Jafwambo bende osetiyo kod ute fwambo mopogore opogore kendo jahera mar thumbego mag rege kendo MC matuklu mamiyo ji mor ahinya e wechegi mag rege concerts kama amora ma intiere. Gazet ma Nation ochiwo ote magi kanyo ka gichiwo kanyo tribute ne Njambiko Ikai kachiel koda ka gazet ma The Standard makore wacho kanyo ni ero radio presenter Njambiko Ikai dies after illness. Mano mantie kanyo machal gi wechegi. Wan kaka jofwambo wan gi lit nikech koro wawito achiel kuom waka mane jata chenro mag thumbe mag rege gi kaluo wakochacha rege en achiel kuom ngolo ma ji ohero ahinya koweyo ohangla gere ji ohero ngolo mag rege ahinya koro ang'eni ma dhi bedo lit ne kata jokaluo kocha mohero thumbe mag rege go. Kata kamano be waneno ka lit ni koro medre nikech koro otho kapod otin jahigni 38 kende. Mano ng'at ma kata mana kanochako loso chenroge mag keto kata mana mwandu kore kanyo ochako wanyawacho ni pok odhi ahinya matiende ni koro kata mana joge be manyicha ogene manyicha samoro en manyicha okonyogi be koro wito ng'at ma koro nyicha ging'iyo giketo wang'gi kuome. Koro waduoko mana mos ne familia mare gi joma nyocha otiyogo gi johera mag rege Kenya duto. Kamano nyakoro mogo joang' sigana iti mar adek mar Nation mar The Standard en kanyo ka gazet mar Daily Nation bende ochiwe e ite mar adek. Mano iwacho ni gazet sigana ma nyabedo ni usorega mathoth ahinya kata mag jonyiewo ni e ite mar adek. Mano kiyawo gazet kama kiyude ka mane mikwongo ga neno ka yawo ye gazet mar The Standard kod Daily Nation okete kar kanyo mondo miang' isomi beda ni kod ng'eyo. Sani wachako kod gazet ni mar Daily Nation. Thor wach momi pek ka iwacho ni en Anatomy of a Sick Nation. En gima chal nade ka ineno ka piny Kenya iwacho ni onge yedhe, miwacho ni yedhe ma bedo kae ma onge oting'o yedhe mag kedo kod kute mag ayaki mag nyithindo, nitiere antibiotics, nitiere antidepressants ma bende wacho kanyo ni onge. Mano ng'warange ite mabiro mano mar 4 kod mar 5 to sani awdani mondo miang' wadonje sigana mamoko mantiere iye kae mondo miang' warang wachaka kod ite mar 2. Ang'eni ite mar 2 ka nitie sigana ma bende nitiere waneno ka weche mag somo koro duolno ma wajod bura oketo jagoro mogirore e weche mag somo to ahinya somo malo ahinya mbalariany kod yore mamoko man malo okete e penjo mathoth ahinya. En penjo maduong' ma bende ipenjo kanyo ni gin paro mage mantiere ka iwacho ni jonyuol neno fee structures madongo e calling letters kata admission letters manoor ne nyithindo. Yangore nyaka sani kama gintie ma dhi bedo ka igolo kata ichungo chenro magi mago mag dhi ka. To answer gima nitie ka bende warangane jonyuol mosechako manyo fee gitimre nade. Ang'eni nitie WhatsApp groups moselos mathoth mag choko fee maduong' ahinya mantie kama jonyuol gi bende oserado. Jonyuol to koro nyaka dhi mbele gi choko fee nikech gikone to nyathi nyaka dhi mbalariany. Kata kamano to en gima dhi rocho pangruok manyicha jonyuol osepangore kata ma nyithindo nyicha osepangre go. Manyicha ne gigeno ni e dwe achiel mabiro kata 2 mabiro gidonje mbalariany. Koro sani barupe go nyose wach nang'o ni nyaka orne gi barupe machielo. Kata kamano chenro wa mar somo duto onego wang'i malong'o nikech grup achiel ni e grup mane COVID ohinyo nono mag kaka ninono penj be nyicha waneno kohinyogi
achiel ni sani koro ka gidhi mbalariany kendo midhiero pod omakogi. Koro nyaka wanon kuma wadwaro mondo sombwa ma Kenya ka odhiye, nikech sombwa ma Kenya ka waseyudo nigi midhiero mang'eny ahinya. Kinde moko ne wan gi rawere moko ka manobiro ka e chenro mar tich abich ka tich abich cha. Achiel kuom gi nowacho gimoro manomaka ni kata mana dak e mbalariany osewuok e siling 6,000 mane nitie, sani gichulo 40,000 higa ka higa. Koro pare ni school fees ni malo. Mano pok iketo kaka nyathi dhi dak, pok iketo law modhi rwako, pok iketo samoro kata mana gimo dhi chamo. Koro en midhiero maduong' ahinya ne jonyuol. Kendo jonyuol ywak nang'o ni chenro moket mar yiero kaka nyithindo ikonyo e mbalariany niga kwede ni konyo mana nyithindo manigo. Makoro mano be giywak no onego loki. Mane waneno ka malawo 9,000 gi wiye notero ywak gi nang'o ni mondo oloke chenro nikech ng'eny gi ne dhi timo ne dhi koso dhi mbalariany. To mano bende kirango higa mokalo jopuonjre ma dichop kata 20,000 ne yudo thuolo mar riwre kod mbalariany mopogore opogore pacho ka, nikech mokwongo weche mag somo manego gini malo mane makete kar kanyo. Ng'eni nitiere mbalariany mane chulo siling 2,750 mane weche mag hostel. Kawuono en omenda mathoth oyawo siling 20,000 moko ni kod gie moyo 10,000 mondo mibed kata semester achiel. Tiende nang'o e kinde ma ng'ato nyalo chulo rent ma siling 3,000 oko mondo mi osome e skul to dak oko. To kinde modak oko bende nitiere gik mathoth manyabedo kata katimore mamiyo wacho ni gibede e skul mondo mi gidhi nyime. En geno maro ni wadhi neno gima dhi bedo kaka itimo. Oge maber ni romo sani dhi nyime ka otenore kod mbalariany mopogore opogore yangore kar kae ka ikona kaka daktari mano Dr. John mar KUPS otekro kona ni gin gi romo moro kod jolup jotend mbalariany kata DVCs mag mbalariany mopogore opogore to gibage Naivasha ma Dr. John Oluocho wacho ni gitemo luwo ne chenro machalo kama ma en mbaka moro mabogo odiochieng' makiny e yo moro man kare ahinya. Wadhi ane ite mar adek. Ite mar adek kae nitie sigana mar japuonjre. Koro sani okete ni kaka japuonjre ma en japuonjre mbalariany. Nwanene kaka dereba mano mar matatu mane ogoyo polis nyamina nega nodiemo polis gwenge ma Kasarani. Ansel odonjne kanyo kod ketho tiwacho ni en violent robbery kata wacho ni en tema ne ok ni kare. Nomayo obila no gimoro, nyamburko mano riembo bende nitiere kanyo, namba ne ochiw. Kata kamano ne nitiere kanyo e nyim do mano odiochieng' manyoro, kendo kanyo ne nitiere gik mathoth mano donjne godo. Mayo obila omenda maromo siling 50,000. Mano simbe maromo siling 50,000 kaachiel koda ka battery mag radio mag radio mag ova miwuoyo gocha. Ma en japuonjre higa mokwongo mbalariany ma pacho ka inyo kama entiere, kendo nokwedo gigo te mowacho ni en ok otimo gigi, en ok ohinyo obila, ne ok odagi ni kik make. Story ni nyalo yan gigi kes momake ni nyokete tieng' diriyo. Kidieny achiel nye wacho ni en gi ketho mag timbe mag maundu ma kisungu luongo ni robbery with violence ma wang'e kaka Kenya ka kumne en nek. Mar ariyo nye oyude gi ketho mag apaya, traffic offense bende. Koro nye mago ne gin tieng' diriyo manye koto yudego kaka ketho manyo ketho. Koro traffic offense nye nang'o ni nyo kao tan marong momiyo nyo oloro ne jogo eko, oloro ne ji ndara, omono ji wuotho. Kata kamano an gima koro litna maduong' ka en hik rawerani oja higni 19 kende to oseyude gi keth machal kama. Nye waneno ko kindege be nye temo tetea ne kanyo ero. Achiel kuom gi nye wacho nang'o ni robbery with violence kum mare mar thono en gima chik nosewacho nang'o ni Kenya ka en ataro mar chik, ataro mar ratich dhano mar bedo gi ngima. Makoro mano kendo koro ing'eno kelo kidieny machielo e kes ni makoro nyaka
waluolwa malong'o. Aya, kamano bende ka nitie ka joyal wach magi okinde magi koteni kanyo kod Duncan Okach, nitiere Soyanka Lempa kod Ken Echesa ne oseyo obila kumano wacho ne en torturing, ne osando Ian e kinde mane nitiere kanye nitiere e od min-gi. Bende awachore ni Ian nomaki ka nitiere e od girlfriend. Kosetimo gicha nowuok odhi e od girlfriend, osiepne manyako emodhi bede kar kacha. Okindege owacho ni oyo nomake ka entiere e od min-gi, kendo ka ne nitiere e od mamagi kanyo, kanye kama ne obila gi ochopo kacha momake. Okach motelo ne jogo ma teno Ian e doho kata okinde mage okwayo kanyo doho mondo mi oweye kendo orang yore mamoko manyabedo kacha ka igole go, kendo kikete owacho ni kik nene ka ng'amaro ma en dangerous kata nyalo keto ngima jok moko kamoro ma ok ne kare. Mano ka wantiere kode kanyo koro moge jwange ite no mar ang'wen nitie sigana machielo mantiere kar kae. Nyithindo koro sani kale achiedh nade mapek, jonyuol kale achiedh nade mapek, nitiere nok mag yedhe, nok mag vaccines bende mantie ka. To jatend migao mar weche mag thieth pacho ka Susan Akumicha openjo kanyo ni what drugs shortage, en ang'o mowacho ni nok kata bed ni onge entiere kar ka. Owacho kanyo ni yedhe wang'e mabe ne nitiere rem, mano oyie ni nitiere rem, noseyudi yedhe mosedonjo pacho ka, moko pok odonjo, to wacho ni donjo juma manyien. Ka oting'o yedhe mag geng'o kwiri mager, mano mar tuono mag kute mag ayaki kata HIV, mabende wachore ni mag nyithindo pod onge pacho ka. Kama moko bende oting'o antibiotics kod antidepressants, mamoko bende oganda moko tiyo godo. Nyithindo bedo kama chal nade kinde ma yedhegi bende onge, omiye pek e kinde kar ka. Jatuo moro e kaunti ma Kiambu e gwenge ma Thika owacho piny kae, owacho ni ok adwa ni nyathina oyud kute mag ayaki, tasebedo kabiro e osiptal ni gi geno ni adhi yudo thuolo mago mag thieth e yo moro man kare, kendo adhi bedo kata ka yudo wechegi mag thieth. Mae wach mochiwo kar ka. Nyithindo bende koro nitiere andaki e kinde ma koro gimanyo weche mag thieth kokalo kuom jonyuol. Nok mar yedhe e piny ka to wasebedo kwa menyo e wang' jowi mopogore opogore gi ute mag fwambo mopogore opogore. Kata kamano to aneno ka jatend migao to osekwedo ka ni onge shortage, onge nok moro amora ni yedhe gisekelo. Jatend migao to osebedo ka wachne onge ratiro ma wanyalo geno ahinya kuome, kwa neno kata mana mane dakteche nodhi e ng'anyo, en nowuok owacho ni gisewinjore gi dakteche to owuok ochaka wacho nang'o ni pok giwinjore. Koro kao wach jatend migao ni tek ahinya mondo ikawe ka gima en wach mar adier. Osiptende to nye waneno ka ywak, waseneno gi e mbui, koro nyaka waluwo wach mosiptende wacho. Nyegi wacho nang'o ni yedhe madwarore go nok to nitie, kendo waneno ka nyegi ywak kata mana migao mochung' ne weche mag yedhe Kenya ka be nye ywak ni counties bende pod nigi gopegi mang'eny, ma kaka ondik ka ni bilion madhi mana 1.5 ma counties ma Kenya ibandho gi kuonde ma wagole yedhe ka Global Alliance for Vaccine. Counties madhi 27 waseyudo ka nitiere nok mag yedhe go, to kwan ni medore kinde ka kinde, omedore kinde ka kinde. Nye wachako ka nyen counties madhi 20, sani koro waneno kosechopo 27, mamano koro keto ngima sana ngima nyithindo gi joma tuo kama ok ber ahinya. Kaka koro mar ayaki ni HIV ma nyithindo ni en ma prevention, ma sama ka jonyuol nigi kute mag ayaki konyo mondo sami nyuolo nyathi kik obed gi kute mag ayaki. Temo waneno ka koro nok nitie, matiende ni nyithindo gi waketo ngima gi kuma ok ber ahinya, monego wach ni sirikal onego donje mondo non malong'o kaka wanyalo konyo nyithindo gi. Kamano nyakoro moge jwang' kirange
itegi mago mag ang'wen kod abich ang' yud thuolo mar some. To kamachielo nitiere weche matimore ite mar auchiel kanyo matie sigana machielo kae ang' wayud thuolo mar range iwacho ni ere kaka inyalo ti kod donor funds kata omenda mawuok kuom jogo makonyo piny Kenya e sectors mopogore opogore e yo makare. Odiochieng' manyoro e kar dak kata kar jot ma jatend piny jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mayudore Karen, gino mane oloso kanyo kod jogo ma oting'o oganda mathoth ahinya mawuok e gwenge ma pacho ka kod mawuok e pinje maoko ma bende yangore kanyo ni jok ma chwalo kony e pacho kae thothgi wuok kure kanyo kamiduogo neno kanyo thuolo mar yudo kony kawuok e pinjegi. Mano iwacho kanyo ni pinjego mawuok China, iwacho nitie China kanyo, nitiere pinyno mano mar Ingereza, kirang kanyo machiegni kod wechegi mag dongruoge ni giwuok kanye. En kinde ma koro iwacho ni oganda kar jotelo nyaka ti kod thuologi mag neno ni oganda madwaro kony ma omenda gibiro konyo bende yudo kony kaka dwarore. Gitiyo gi ranyisi ma kaka pesa oula notigo. Onge nonro manyisowa malong'o ni pesnigi notigodo nade. Gima kendo inyalo medo kanyo ni kata nyicha waneno ka pesni mane magel nino be onge nonro malong'o manyiso ni pesnigi notigodo kama. Mage gik mane wanyiewo nikech kata mana county ma Nairobi ka no singnwa ni bot nonyiewo kinde mane wadwaro bot mondo konywa makoro midhiero mar oula nokwako county kae to ne bot go ne onge. Koro mage gik makelo chich ni pesni ma donors gologi, pesni ma jochiwogi gologi itiyo godo nang'o. Koro aneno koseket duol ka mar nono wechegi ni dhi nang'o kaka itiyo gi pesnigi. Koro jogi joma nie e duolno onego bed ni ng'iyo nang'o ni pesni ma jochiwgi ochiwo otiyo e yo malong'o, to gimiwa nonro bang'e nang'o ni mae pesa ma watimo nang'o, mae kaka pesnigi notiyo, mae nonro ma watimo wayudo ni pesnigi notiyo kama, kae kuma ne mibadhi nitie, to magi steps monego waluw mar dino mibadhi. Manyo koro mga joang'e wacho ni mibadhi e rot onego bed ni ging adieri ka gigi duto chopo e yo makare. Wadhi ane ite mar apar ka nitie sigana mar nyara jatend piny Kenya mano Charlene Ruto. Koro nitiere jod bura ma bende koro gima giwacho kar ka en kotenore kod chal mar wach ni gin to gin mage weche mosebedo ka ochwalo e sikunde. Charlene Ruto lero kar ka ni nitiere sikunde mopogore opogore ma bende osebedo kacha ka yudo kony kata sire wechegi mag wuoche, to wacho ni nitiere riwruogni miluongo ni Zero Barefoot Campaign. Jate tije margi maduong' kata CEO mar iluongo ni Victor Kiprono ma bende ne ochopo ire to kwaye ni nyalo bedo patron marwa, to wacho ni aya anyalo bedo patron maru ni mara an bende daher mano ka nyithindo dhi sikul ka orwako wuoche kendo anyuola magi bende ni e yo moro makare. Yangore ka ni koro jod bura ariyo mawuok kaunti ma Kitui kama ne ntiere Charlene nodhi kono ko dhi pogo wuoch. Koro yangore kar ka ne ntiere kata Kitui South kendo ne en kata kod jatend migawo mochung' ne weche gi mag Afrika ma uge kod gwenge ma otuo mano Penina Malonza nochiwo wuoch moheo pea 1,000 ne skunde primary mopogore opogore kar kacha. Jod bura gi seyo Charlene Ruto kuom pogo wuoche madongo, wuoche ma bende wacho ni quality mar kata rang'iny margi ok ni kare. Charlene wacho ni oyo an gima dhi nyime kae ok en gimoro maber ahinya ka oganda wacho ni en unacceptable mondo oganda ochak omed dhiro weche machalo kamagi e kinde magilose. No kanyo gima ne Nimrod Mbai jod bura ma Kitui East bende nolero. Initiative ni ten initiative maber. Jogi ochiwore mondo gikony nyithindo maonge go. Aparo ni gitiyo gi Charlene kaka image, kaka ranyisi nikech en nyar jatend piny. Koro mano be nyalo konyogi mobilize resources e yo mayot kisekawo an icon kata mana a public figure tiketo kata cha mane kaka ng'eny ne gitimo. But ok wanyal bedo ni ok wawinj ywak ma jod bura ma ywak nang'o ni namba mokwongo wuoch mikelogo gin wuoch mag plastic, gin wuoch ma quality gi ok ber.
Mar ariyo giwacho ni ang'o ni wuoche gin oversize. Koro nyaka bed ni wuoch ma imiyo nyithindo gi dongo molo tiende nyithindo. Koro mage gik ma ka ginyalo loko jo bura gi ok ywag nang'o ni chenro ni en chenro marach. Mano ke gima giwacho. Gin giwacho ni kaka itime e marach. Ma koro mano nego ng'i ni time nang'o ni wuoch ma gikelo ne nyithindo gi gin wuoch oromo nyithindo. Kapok itero wuoch ne nyithindo, ber ki itimo pre-visit, ikawo namba mag wuoch manyaromo nyithindo go. Tek idhi timo ang'o? Idhi nyiewo wuoch moromo nyithindo nyathi ka nyathi mondo namba ne otim nang'o orom. To quality mimiyo gi be nikech gin nyithindo mochando. Kimiye quality marach ka imiye kawuono to bang' dwe achiel wuoche no osekethore. Ing'e ni koro onge kony mikonyo malong'o ahinya, iduoke mane e chandruok ne ma yande en godo cha. Koro quality no be nyaka ng'e ni quality ma imiyo gi no en wuoche ma nyalo dak. Nyakoro mo gijwang' iwacho ka samoro ni gi dho kisungu iwacho ni the thought that matters. Iwacho ni paro mar chiwo wuoche no ober moloyo ng'ama nokoparo mar chiwo wuoche mano e kinde mane gintiere kar kanyo. Gidhi yudo kata ka giyude yo machal nade. Nitie weche mathoth ahinya mantiere kar kae. Winjruok ma piny Kenya kod pinyno mano mar Korea. Winjo kanyo Korea Africa Summit nitiere kanyo gi romo mokelo mano ite mar 14 kama ginango kanyo pinje ng'eni girom nade Ansel yangore ino picha mane iko kacha mag jotend pinje mag Afrika manochopo 48 mochopo kar ka mano kama wantiere kod kae achiel kachiel gidhi bedo kanyo ka irange mokwongo gino ma gidhi bedo kacha ka girange jogo mochopo e romo ni waneno kanyo William Ruto mar piny Kenya nitiere kanyo Samia Suluhu mar Tanzania Paul Kagame mar Rwanda ni kanyo Nana Akufo-Addo Ghana ni kanyo Mohamed Ould Ghazouani mano ma Mauritania ni kanyo kijotelo mamoko ma Ethiopia ni ka ma Equatorial Guinea wano president Matogo ni kanyo mar Mozambique Filipe Nyusi nitie kar kanyo kijotelo mamoko githoth kama gitie kanyaka bokai ma Liberia bende yiero mane gitimo machiegni mano keto George Weah kakoro George Weah bende okodok e lemono jotelo gi ochopo kendo gintiere thuolo manyime mar neno ni winjruok machal nade mobiro kar ka mano e kind Ruto e kind pinje mag Afrika kod pinyno mano mar South Korea mano kama ne gintiere. Roma ina to ber aparo ni dhi kelo kony ne Afrika nikech South Korea nyose chiwo singo ni gidhi double effort gidhi keto effort gi to about 10 billion ma gidhi konyo godo Afrika. Gimanye mako dhoji ni kendo jatend piny nyaka be no odok chien e wachne mano wacho ni Roma inagi onego be ni yoro AU ema dhi represent Africa kujo jotend AU ema dhi represent Africa kujo ineno kata jotend pinje moko ma nyoyuro kanyo kaka Kagame ma Ethiopia ni mage jok manokwano ni oyie ni ok onego be ni wadhi kaka Africa kinde ka kinde wane miluongo wato wadhi wambe wanyalo kar mondo water jotend piny 4 gi wiego wanyalo kawo kata mana ji 6 kende from AU to watero to represent wani mano oromaroma koro ema nyaneno kata mana ka mbui kata cha jinye penjore ni hao to jatend piny wani owacho achiel to kendo otimo mopogore to koro kata kamano en dwaro wa kendo en gombo wani ni romo ni ok gidhi yage lwetgi nono gidhi duogo gi gima dhi konyo Afrika. Jok ma wuok lwetgi nono nyakoro mo gijwang' nitiere ite ka mar 16 ma katun ma watiego kar kae kato waranga ni ite weche mag mogoka makoro pogo sirkal mano kotenore kod weche gi mag ahinya cabinet kuku mar telo ma pacho ka ng'eno chen tiyo ka joiso duoro nego donjo ka sa achiel kod wendo machielo ma bedo kod donjo ka achiel kachiel to sani ma gima timore wuok America Africa Summit tingo gi meeting ibiro go ikalo Russia ya France koro sani wuotho chomo Korea Africa to face mantiere ka toke kata bende ntiere red carpets mopogore opich alonga ma donjo ka to wuok idhi toke kocha yudo moro itudri kode ine ka kidonjo kendo iwuok ma bende gimi ting'o miyago ochal nani ma ing'eni koro ketowa
e rang'iny machielo nikech koro wachalo ma jokwecho joma dhi wan wadak mana ni Suma wachik nyicha wa USA wabiro gi goods pok kata mana iluongo nang'o pok wabulo kata ng'or wasechiko Korea kocha cha to yande nyocha ka Russia be chal ka gima luongo wa kocha to France be nyawaneno ka nitiere pinje mag Afrika moko be kaka Gabon mosechako dok France kocha cha koro wan kaka jo Afrika onego wabed piny wanonre malong'o nikech resources to wan go ok ni onge nikech raw materials wa mang'eny ema timang'o ema riembo piny kata mana simu mineno watiyo godo mag ong'we yamo gi raw materials ma main maloso simbegi Congo ka but king'iyo Congo it is one of the poorest countries en pinje moko ma inyalo wacho ni pinje modhier ahinya e piny mangima koro nyaka waluongre wambe jo Afrika wapenje ni wadwaro ang'o wan tiang' wabiro ni wagero jomoko to wan to karwa to kethore kech Africa ka iwinjo mana ni one third world country developing countries onge country minyalo tanang'o ni is a first world country kata a developed country Africa ka minyalo koro mane gima wacho ni jotendwa kaka nyage dhi 48 go giluongre mkutano kata gin kipenjo ni tang'o wadwaro ne continent wa mar Africa ni mondo ginon wachno malong'o nikech in the next 50 to 100 years resources gi bro bedo ni odok matin koro wabo bedo ka wadhier moloyo kuma ntiere sani kono mo joma ne kama intiere kanyo koten kod weche mag tela ng'eyo gi kanyo achiel kachiel toke mar gazet kanyo ang'e yud thuolo mar some ang'e yud gi kanyo achiel kachiel iwacho ni riwruoge mopogore opogore koting'o mago riwruoge moingo 500 kaachiel koda ka bengi kod riwruoge mag bengi bende osewacho ni okwedo wechegi mag usuru wacho ni reject new tax proposals manufacturers urge MPs bende gidhi winjo kosoyo Shujaz bende duogo pacho ka mano ka gia Madrid mage tuke bende mana giyudo loch ahinya tugo mogik mare mane gitugo kanyo kod timno mano mar German kama ne gilo German giyudo points mathoth ahinya 33 kod 5 mano ka tuke manorumo kar kanyo gazet mar The Standard ang' warang ite mokwongo kaeto bang'e awene Joyce thuolo mar donjo iwacho ka ni koro poor performance e civil service kata jogo mok ti makare e civil service koro ochopo kinde mar mondo mi gidog pacho kata ochung' gi tich mano kaluwore kod weche ma Felix Kosgei bende winjo kata ka noloso odiochieng'no manyoro en yo makare mar neno ni tije idiro time yo makare answer nyaka jotij sirikal nyaka waketre keta e tesre ni nyaka gitine jopiny malong'o mok ti malong'o to an ayie no dhi adhiya dala wanyalo ng'iyo gi ohande mag kata kunde mag tich mag ji owegi kok iti maber iteri dala ang'o miyo sirikal ka to kochopo to waketa kera ni wating'a ting'a ji ma kata ng'ato en kaka nodonjo kata mana tiegruok mo malong'o ma medruok pok omedorega en ga ena kanyo qualifications magi ben kitimo malong'o iyudo ni gionge qualifications ma kaka nyichi timo ma Nairobi ka iyudo ka ng'ato nigi certificate ma theology to en ka fire department koro ipenjo ni yaw to sirikandwa ni en tek ni ng'e ng'ato koso onego bed nang'o koro okrang lony ni ng'ani olony e ginene e tiegruok mane ma owinjore gi tich ma wamieni en mana ni ang'e ng'awa kachacha ang'e gavana otesena miya tich Jatend piny Kenya bende olero nyakoromo gi jwang' kotenore kod weche gi duto matimore mantiere e gazet mar The Standard kae nitie weche mathoth ahinya mantiere kanyo to ahinya weche mag jotich mago mag piny owacho mano kotenore kod sigeni gi duto mano ma Felix Kosgei picha maneno kar kanyo warang weche mag Mogoka nitiere pogruok makoro nitiere kae wacho ni Mogoka battle splits Ruto's cabinet ka nitiere jotend migepe adi adek kata ariyo jotend migepe ariyo mago ma siro governors maga dho wath nam chumbi ni ochung Mogoka madhi kadho wath nam chumbi mano moting'o Aden Duale waneno kanyo Aisha Jumwa ka Mithika Linturi daromo kod governors mawuok kadho wath nam chumbi to wacho ni oyo wan ok wadaromo kodi ng'ama nya romo kodwa en mana jatend piny Kenya nikech ni wuok e gwenge ma ipidhe Mogoka mikelo koni waneno kanyo Duale osekelo duonde kanyo Sharif Nasir governor
ma Mombasa bende osechiwo chung' mare motegno ka Mithika Linturi mero donjo diere ka. Osewach ni ok en jathek makare e kinde gi duto. Wach mari mide medo kar kanyo gi mari mogik ka watie. Ayie gi wach mar Mithika Linturi ni kik bed jathek. Onego man jathek ma ok yiengre konchiel. Gimomiyo wacho kama, mane wach Mugoka ni otuk, en achiel kuom jotelo manowuok oko ka siro Mugoka ka wacho nang'o ni Mugoka en kaka cham. Mane e gima nowacho. Koro mane gima koro dho wath nam chumbi gi ywago nang'o ni ng'ani nenore nang'o ni ok onyal timo, ok onyal bedo jadier e wach fake ni. Ok inyal bedo gi judge ma osewuok mowacho nang'o ni en o support koni. Kata mana e wechewa mag do waneno ka judge okuogo ko to wacho nang'o ni an a support koni. Koro kata kidhi e nyim judge bedo matek ahinya e loso wechegi. Mar ariyo gineno Mugoka kowuok kor pesa. Ok ging'i Mugoka ni gini to ketho oganda nang'o, gini oganda maywak gi gini hinyo gi nang'o. Gin nye giseringo ma gi defend Mugoka nang'o ni gini kelonwa pesa mang'eny ahinya koni. Ing'eni ok wanyal bedo kaka oganda ni wan pesa mwang'iyo, ok wang'i ni oganda odak nade. Koro ng'at manyalo winjo ywak malong'o ni nyaka bed jalno ma ok nyal yiengore konchiel. Koro mogi jwang' mana kama entiere kar kanyo. Achiel kachiel ni gin to gin jok magi mabe entiere kar ka e lweny ni makedo kod Mugoka. Nyakoro mogi jwang' thuolo mar somo gazet mano mar Daily Nation kod mama The Standard ibed kod ng'eyo weche mag Shujaa, squad mano miyo oganda mor ahinya. Ondiki toke kanyo moting'o Vincent Onyala, Tony Omondi, Kevin Wekesa, John Okoth, Brian Tanga, George Ooro, Patrick Odongo, Samuel Asati, ntie Haman Humwa, machielo kore ka Nigel Amaitza, manti kanyo Lamek Ambetsa, Chris Antojwang, kod Brian Mutua, kod kocha margi Kevin Wambua, makoro wacho ni gi shift focus margi kendo gidarango mana weche mag Olympics. Wacho ni en mor ahinya Ansel, donge ne piny Kenya kako wacho Olympics, chak tuke mag piny mangima bende koro wasedonjo bang' playoffs. Manwa mor ka Shujaa odok league madongo go. Olympics wageno ni gibro qualify, kendo ka gise qualify wadwani mondo gi kata ka ber ka ginyalo win gold. Nikech team no kaka nyanene kaka nyotugo aneno ka en team manyalo win, nikech en team ma is still young, ma pod nigi development, ma pod wanyalo tiego ma watere rang'iny mamalo, watere e kidieny mamalo kendo moloko manye waneno kaka nyegi tugo no. Aparo ni bedo e World Rugby Series kuom higa achiel ni nyokonyowa. Omiyo waduogo mwabet piny mwapenjore ni ang'o, tang'awa wadwaro adier ewi tuke mag agoko be. Erokamano ahinya Ansel. Thuolo mabedo kore gazet okinyi ma kawuono nyakoro mojo mane makelo e giko manono ma gazet nata e chero nyika kilo fasoluwa jaki somo kanya kwar mokio nyaka sango oriti masani. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa.